studio ma Kisumu owacho kalore kod gima sirikal ne beni timo ka maybe midhiero kama nyalo bed ni biro kata maybe in the future en adier ni ma is a function ma even the government both the national and the county gima gitiye kanyakla mondo at least get sure ni maybe if such kind of things happen in future then gima wanyalo bedo gi bad manyange ni mae ema koro tich mar county ama tich mar maybe national government. But going forward, kada way specifically in reference to OCTU warning, ni gine dete more. Koro what is the way forward? Apparently, ngini a very typical example. Kino jok ma tot ne pi yueraga. Gin jok ma I can say ni those people who are below the poverty level. Because ngamanegi maybe ngamanegi nyalo. Ok nyal bed ni rito ni koth biro, then bedo ni rito ni koth dhi yuere. They will take actions. Gin joma maybe some joma bedo enlightened. Koro nyange abe ni masira biro mbele ka let me take a way out my mono mi awugoro kae. Mario gin gi pesa. Ginyalo sustain anywhere ma ginyalo dhi. Lakini someone like me ni another pool ngama onge toche. Awach ni atigi that example. Iko ni wukae. Then iko ni ani serikal o ya school moro kucho, udhie kucho. In most cases inyalo yudonia same case, even let me just use the case of Ahero. Ahero can repeat the Ahero. Dire moka in fact not many dumara December kai. People moved from kamageda hiteru school. To school kai no ke kamoke genie. Magi joma onge kaka gine magi yoka gichiemo. Pio or ubere locked inside that place. Ngama supply gi food onge. Both the national government are required. Gine wacho even in the news. Kwa pan maybe a very easy thing. Mono government of spend a very small penny. Mono at least or enforce. So ntie gimoro the term enforcing you can apply to your people. Kuponi jio kuinji. To ngene ntie jokma who are anya wacho ni they take too long to respond to maybe something. Okodi gimoro lakini gi parne ni let's wait and see. Wa wait ni gin detail wakanya. Karama are au kenyalo kudanga kanyo. Koro joma chaka ma kunyal konyo. The only way you can help them take these people to become safer. Then try this rain okodi nyaka let me say in Dumara a beach. I mean Dumara beach tarika uchiel. Okodi ka that much of money for the government mono at least or feed jog ye. Then mari ogin jo mangeny. If you see around a village of less than around like so far you must be placed in around 120. I don't think no nyalo ka pesa mangeny mono at least government or spend some penny mono at least onge kaka jogi dak, onge kaka jogi bedo, onge kaka jogi at least manyo kaka gi chiemo. Man the best way nyalo mono at least yen force godo mono mi jomoko wugi kama gintiere ma is not safe mono mi gidhi kama is more safer. Katieko on regards to maybe gima sirkal maybe nyatimo. Nitiere jok ma probably let me say these are any NGOs. Red Cross they do play a very big role mono at least mono mention ne come maybe midiro makamoti America disaster gi konyo ka in a very big way, but sirikal is happy good thing is nyoro ni jatempi mar Kenya I mean ni jaluja jatempi mar Kenya Rigathi Gachagua no the mono at least low ama maybe o kao kaka ni patik mar maybe oversee movement mar jomani golo my to safer in places apani en gima sirikal nyalo timo bende maybe koponi gima kama otemore let them rush mondo at least gi sure ni gima chal kamago maybe ginyalo prevent mondo at least maybe maybe gino nyatimore kendo around those areas to ginyalo at least save some lives gino timore kanyor ne moro ne wuoyo no wacho ni nitie joma osebedo ka wuok kata mana kuonde ma nitie kuonde ma giseset mar which are marked as safe. Korapani or marks are safe or maybe a bit of insecure or maybe anytime. Korapani they can do they just move those people kama gintiere go marks marked as areas man tie gimidiero mono at least kapo gino temore they can be marked then maybe something may happen or maybe nyalo tam koso temore. Koro people take any chance mono at least jogo goal kama not good to a higher ground. Nti areas mage wacha ni giseset they have marked as to be safe and kuno magise kitoni ani mai kuno makuponi maybe midero motimore tim iterji. I don't think they need to wait. Mage joma gola chon maybe through maybe incentive or maybe through guide jogi. We just move them kiwari ni mono gimoro timore kam tema ne yangoa move it to a safer ground. To mingeni koth mawang ni chwe wanyalo wacho ni oken mano mamako kata jogo modak kuonde mani wanyalo wacho ni kuonde ma ji yuto gi ni piny kende. Waneno e county ma Nairobi kae kad dak marunda gin bende jogo gin